Nyaka sani, lwasi oseket makare, piny owacho ni safe space nitiere e kaunti mar Homa Bay kuom ranyisi. Mos kuom tiyo gi Homa Bay kuom ranyisi nikech in e MCA ma wuok e kaunti ma Homa Bay, ang' wati gi mana kama ing'eyo matut kanyo e kaunti ma Homa Bay kanyo. Reporting structures chal nade? Oyot ne jogo ma oroch ratichgi koso medo miyo gi midhiero kotenore kod go, lwe, go report abila mane ilose kata komayi lowo, omayi mwanduni moro kata ng'ato orocho ratichi e yono manyalo kelo hinyruok ne dendi. Inya go report ni e yo machal nade? Lwasi maber to nitie. Kendo sama isewuok midhi go report kanyo tinyalo kawni. Kama tabu koro nitiere en kidok dala. Kaka inde wan gi kes moro Mirogi. Mane ng'ama miyo moro ogo moriemb gi nyithinde. Modhi mofulo. Ma kes obedo e court to dala ka koduoge to onge kwe. Ing'e ni nitie sand moko ma ng'ato nyalo sandi go ma in iwuon iwuon iwach ni yawa kata ka mae chik to we awera go. Koro ng'ato dhi bedo gi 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 jok piyo nikech ok one ka gini timore ne. Mago gik ma ka ok ong'i mwaketo maber to pod kata waket lwasi maber mar dhi chiwo report to pok wang'iyo ni chien ka wadoke to biro bedo nang'o. Iyudo ka samoro kidok dala ikalo indaki igoni kata ni siau. Ing'e ni ng'ama goni siau ni samoro gidhi gichokore. Ing'e ni kaka idwa dok report e court ni nogoni ni siau ing'e ni onge. Nikech ineno ka wiyi kuot, gik midwa deal go bende odhuro, samoro pesa bende ionge go. Koro mago e gik ma wan wawegi kaka jok mane piny ka. Wang'i ane ni to ere kaka wanyalo umo jogi. Tero wach en gimoro achiel. Dok bedo dala en gima chielo. To ka nitie kaka wanya tero wach mwaduog dala mwabed maber. Aparo ni mano to kendo koro wabro chako yor, yor mar wacho niya ni kare ji nyalo wuoyo e, kuom gini malong'o. E mana gima ne ng'ane owacho, gima ne Alice owacho. Samoro in idhi report tinyisi ni inyisi niya, inyisi niya a bed abeda ing'eyo mago koro wan anyuola gima dang' watim aoch wat samoro nitie kamojoga ni aoch wat ilore mos. Aoch wat ilore mos ma kata sama ng'ato tho ni aoch wat ilore mos. Sama notimo ni gini to ne aoch wat ok lore mos. Sama koro in isehinyori to koro aoch wat ilore mos. Koro tiyo gi wachwa mar aoch wat ni wang'i ane ni to dala ka ng'ato osedoke. Nikech dala nitie wan be kaka wadongo ber ka ng'ato bedo dala gi jogene, en gowadgi moro, en gi wuod wuon-gi, en gi yuore. Ibedo e lwasi ma ing'eyo niya, aoro ng'ani, ineno ka ng'ane okalo, ing'e kata kit wuodh, kata ne pok ineno nanga morwako. Ting'e kit wuodhe iwacho niya, ah, an ang'eyo ni macha, macha to bwage bwage nikech bwage ma aago machiegni ka, kata ne pok aneno na nanga ni ang'eyo. To bro yudo koriembi midhi kama chielo mikia. Idhier nono, idhier nono ni yawa to koro adwa timo nang'o ka dala mok anyal dhi. Koro lwasi tero wach watero atera. But dala ka wamany ane kaka wanyalo wuoyo gi oganda wa. Kamano. Mondo jok motimnegi marichogi waumre kodgi. Mar ariyo en gi joma chuo. Iyudo ni joma chuo, joma nyiri wacho ni gifulore. Joma chuo ni brothers keeper. Ni ka gimoro otimore marach to joma chuo umore kuom giwegi. Ging'eyo ni omera gino wich kuot kik igol. Koro mago gik ma kwaloso, wabro bedo gi lwasi maber kamitere wach.